Yes, Jay. Mana mapio pio. Mukwongo kuruso indam apa nigi matimore sani ni pinyo wacho. Ne dwa loko kaka koro ibro manyne pesa. Apa no nego beno kao bilion madhim na prareyo. Koro apa ni mogik. Chak dwe mar abich na neno kamoro ka Eliud Owalo wacho ni gitemo ng'iyo public private partnerships. Mabende en yor achiel ma sirikal sani koro mako matek mar neno ni projects mang'eny mondo dhi mbele. So apa ni pod gimanyo jaket mwandu mondo kong gima sirikal oseketo mondo lose otieke. Yor wuodh jotelo ma Kisumu lure gi mar jotelo ma Siaya to gima Homa Bay to gima Migori mosedhi kan jot ma jatend piny. Odira ndalo moko kapod ni onge ka. Jogi noyo ka bundi joroho kana konegi ni maendeleo yudo State House. Magi kona ni wacha ni kech jaod bura mara nena achiel kuom jogo mane otelo modhi ka jatend piny mondo manyie maendeleo kelnwa bondo. To tinde to giye nikech kit omenda manyo singne jo county ma Kisumu to mano singne Siaya ok di yude od bura mani wacho ni maendeleo yude od bura ok yud ka jatend piny. Koro adwa ni nyaka gikwaya ng'wono manang ne gitim becha yot nyaka ang ne gikwaya mo ginyara wila bendu many gibiyo kwaya mo nikech tinde kuneno ka maendeleo na yude State House. To awachie nadira makenda ni maendeleo na yude State House en ni juma mokalo tok ka jotend county ma Siaya nitie State House nyo nitie bura mapek Siaya ma jo KDF nyo keto gi county government. Nikech nyo mi jo KDF patik mar neno ni stadium ma Siaya orumo do wath ma Usenge bendo losi. Nye gisechope ground tim assessment gi. Adwa wacho ni tiyo koso ok tita realize